Muchal na de kipimo ikinde machon. Lydia, ohala en gimi hoyo. Clients sama watiyo nagi ki dwaro a lot of understanding and kendo gidwaro mondo ipim negi maber mondo mi ohala donje kindi kode nyaka ohala. Kuom sani tok dang awach ni ohala ber ahinya en diere kanyo. Nitie seche moko wayude, seche moko wakose, especially koro gima affect wasani. Aparo ni bende weche mag elections gi. Clan sani odikore ok dwar golo tije gi yo moro makare. But ok wanyal complain ke seche duto Nyasaye bende ok we joge. Wayudo ma watimo to mochung' bochung'. So ngima dhi mana mbele. Erokamano ahinya Jeff.